wasechiwo ingeni no public announcement almost 2 days ago and declare ni gini is an emergency ka Kisumu to wabodhi oko koro wasetimo kata WHO se book sports mag radio gi mag TV koro for the next 2 weeks wabobedo radio gi TV gi experts nitie gimiluongo ni communication experts ku public health officers magwa ji mobedo trained educating the community gi all this information because daktari samoro oknyal mi information makare koro apart from that wase train our community health assistants ngeni wan gi very elaborate community health strategy wan gi jok miluongo ni nyamrerwa kata e town ka kata nyalenda to nyamrera go all of them osebedo trained what trained gi at least by the end of the week because gin are the first contact mar ji e gweng to each and every household nigi nyamrerwa mobedo attached